nyai weche gi mag nek mag joma mine. Nyalo bedo ni jomoko chayo joma mine ni en kit chwech moro mang'aw ma ok nyal defend themselves. To ere gima mine giwegi nyalo timo mar mondo mi kik giyudre e position machalo kamano kata kama chalo kamano ma ng'ato kawe kaka jal mayom yom manyalo kata nege. Ba waseneno ka inego jomoko to nyaka kata fundi mag dendgi ing'ado ipogo gino malit ahinya kendo gino ma ok ni kare. Tabitha. Paro ni Joyce onge kaka dwa wach ni joma mine koro ni awach ni ji obiro ni dwaro kata bandi kata dwa negi kata dwa gowi to gin ji samoro ji adek. Aparo ni kaka ng'ama miyo ok inyal gori gi ji abilagi. Koro gima timre sechegi en ni iyudo ni joma mine bedo very helpless. Gibedo very helpless to a point ma koro iyudo ni tek mondo gitiyo gi miluongo ni self defense. Koro ka self defense bedo tich matek to iyudo ni koro nikech teko mar wan godo ma physical cha ok chal gi mar joma chuo. Kori bo yudo ni ng'ama miyo bedo a victim nikech koro ok wanyal gore, ok wanyal dira ngum, ok wanyal timo gimoro amora kaka ng'ama dichuo nya timo. Koro gima daher wacho ni chuo ma wan godo e miere ma wan godo kaka owetewa ma wan godo kaka jirandewa osiepewa nyaka to koro ng'ini wan kaka joma miyo oritwa nikech one victims to kendo kok giritowa kaka onego bed ni ritowa to pile wabo ywaka kaka waywak igadhi higa duogo. Koro en responsibility mar ji duto koa e chief koa e mlango 10 nikech mlango 10 gi gin joma chuo. En responsibility mar dichuo mora e dala kacha mondo ng'ini chi wuode mane dala ok go. En responsibility mar wuon ot kata wuon paro ni jaode dala kacha ok go. Mondo yawuote kik ne ni en gima kare dhi go mono kukucha. En gima nyaka to koro wadog chien ka Aya wantiere kod ng'ikruok matin e yor tudruok kod Tabitha Ogutu ka intiere games ya kanyo. Walos mana weche mag network bet teko matin Tabitha wanyalo mana lose matin kata inyalo mana lose matin eka wadhi mbele kod tudruok kod yo makare. Akia kise lose ka en makare mar mondo mi dhi mbele Tabitha.